Nonro mar mibadhi e pacho ka wayro ne Ikruok ne yiero madundo e kar chung od bura ma Garissa Township ochopo e ng'iende motelo ne yiero makamano mabiro timore tarik 5 mar dwe mar achiel mar higa manyien. Komishona mar IEBC Ngire Abdi Guliye osingo ni IEBC dhi tayo yiero e yo mathuolo kendo kwayo josiasa mondo kik dhi e kuonde luto ombulu ka ok gin agents mag jochung' kata joneno mag yiero. Tendo bila e kaunti ma Garissa bende oyango ni gidhi rido weche mag arita kwe e kinde mag yiero no. Kom od bura ma Garissa Township ne odong' nono bang' jaod bura mano yier Aden Duale noyudo lemo mar bedo jatend migawo mar jolweny e piny owacho mar William Ruto. Kom makamano ywayo jochung' auchiel kaka Mohamed Ko mar UDA, Nasir Dolal mar UDM kod Abdi Faisal Amin mar ODM e kind jotelo mamoko. They should not roam around polling stations and to create, unnecessary anxiety within the constituency. We appeal to politicians, if they are not duly authorized, either as an agent or as an observer, if they are not duly authorized, let them stay away from the polling stations. The Commission will undertake its mandate in a free, fair, transparent and credible manner. Let them trust us with the process. We want them to give us peace to do the job. We are going to deploy security officers to all 103 polling centers in Garissa Township constituency. And therefore my appeal to the residents of Garissa is that they need to turn up in large numbers so that they can vote. And we want to assure them that we're going to provide security 24/7. We are going to ensure that patrols are mounted in all areas, even during the night. And of course it is on.